ba mar Kitwator gikena moba pe Konyne pe ke ba buriri ne mar. Opoyo nendohe obedo kar mor noka mapowate ya yom merwate kedi e mediane nyaluoni sizokulu At karkescript Union Uganda tu me Uganda. niyo tunenno gi pire tek tulo ti mitlo karcheel kedo tinnu kwaan. kede jokene nyo yini ti kan no e ti yu ginro aiti mito ni ichyo ba ya giki mere. don'ano telokiri ka tin kwaduyo weho legu kauchho. Rotbalo meel kwogo karel kede deo wano mi bo yini dit be kar pori ng'a potwe pori ng' to orki ken upuo e pi konywa. pwoy rang pi wacana wa chan ni melo kar chel. ni Yesu Kristo Amen. Amen. Untuk lo yuara be. Ame yini tuwe kato kar kede peny. Pola jio ka nyu bina man. Joke na miru chwa peny. Iye mgi. Joke na woro kede gino luwa ni tep. Ento monu po beragam. Eno mi utin. Oneno ni ber. Me lo kuno kira ngwa wan ka tu kere pen me obandang miro chak ki mere mir ni bible buka joshua chura mere chiel cing era boro Kopi waningo joshua chura mere chiel cing era boro Kopi nyaman yaman ki ko per mom binu ruenyo idogi ento binu be di chunyi kere di wor me Iguohere ichbo kop long' ki mochi re y Man no bino miiyo yori beda ber e ka nyiimi te beda miero e jamelong. Ka Bible koni nyima beda miero e jammelom telo kere nijinin gino gi kana me timo bino chu ober pe bin uporo me kaini to kwan nyore timo ginro ginajin mire tim nam machel kwaan Bible. En telo yore Akakae fizk onyoke mestreyobaoloji kodi'o ainiiti muno onyo Yuivachiti ya ameniti enu Bible bin mi yini chu' tek. Pin'o Bible Bible chii ik gwchoga ma binu te tuaguru wi meini chu' tek bedo Fo ni inenom ne chi e kama kino ite karu te be kade ido onyoho chukki be tie. don'o tim machchiel kado inini kwano byeoko bye jo mi duhu gina machchielodo jiini ti e ju'we yini don' lobuo gino bay te kobi mieroge Namel Juora ma yini romo kato karcheel kede piny obedo lego lego obedo ng'o Lego obedo lok karcheel kedo bang lo karcheel kedo bang. me yini kubere kakede enre teli eka yine ete lobo gina ma oobaata mito ne yin iti. Nao yin peweo lo kareelke ng'ta pe ng'o Monoluwo strangejonyo a ng'atokata don nyina machchiel ma yini lego kubere karchekedo ba. kowuti be kareldo bang wete beo karelkedo ba'o. mierkoginin ilareko salvation. lare la obed ginng'o Lare po obedo dini lare po obedudini. La obedo y Yesho Kristo alo ruoti karchielkere lari. Do kaini yie Yeshu Kristo chalo ruoti karchekere laari bang ko on ni yini y chunyi chunyi kunwe no joroma choro maera apa cheg'eraong'wen karcheelkeda par koebe waginnor kanene ni. E Kaini tuchu karche kedo dogi ite iieechwiyi ni yeshu bedo ruott. Yini pino lare mar bedo mot daeddo luo pire ta kapelare i mitto lare ee ye Yeshu Kristo kuoni kaini yie Yeshu Kristo kuoniwuti karche kedo ba bedo karrechiel gi noro duche ma yini timo te beda be. Kaini iie Yeshu Kristo kuoni. kado yini ilare ko aado e ti ruot ng'do mire tim Ng'ato lare winnyi lokoba. Taloke ni icha durewuoti kwano Bible wando neno ne e juwa cho mar cheti ng' bor nenyi mire kwan loko ba. Tindo tuko ni kwa nini nino Pi kutiie lokoba tiie kwo ma nichung' tek ilokkere Mon gina machiel. kado lego pier tek Kir'o awe lego kere. Yinibe tikwa nyebeda nywale ti oh kano iti mitto ni yori bedabe jammedi. Kir'o awe lego kere na machielel yini lu'o ba ni ng'a Ko kayinde lare ko yinido ha noba. so ikobo ni pafu wamati polo nyo ni y niitiluongo ba ni pappi. ko kainiu Kristo yini do noba So iko ni pafu kwamatipolo a ka ite kobo ni ite puye puo e gi no ti kwo omrang school ka tikul be ma loka ma yin mmiri puba tidaie. pu Pienmara maer nukommi. Kado o yini pu obaoko ithedo kobo kwayo ki Kobe tima kia pe ni nini nino ni karirare purecha morobalogobina titin kanowao kiisha boto ba Penkae kwaa kiya puodang racheromaroma Kobe ama papatima kiya abernywaru puonye nyochake ne dang yndo e pi wuorko aho.

ni ginnoke ne yini ikkwa obino mijji maanyabe beo yeny ebinu nuong'o Peny obin mijji kaini godo golo obino'bi Na oteloke nijinin miero ipeny bang e gina ma mito Joke newuore chukul pedake peny bangre mito eno miyo ogreda pe yang'i kae ni do jammo lohere. chung' tek kwenyey kedeie kunni'eo ni en binnu miyi. Monna kwaho koom lego weno na mario kado yini leoko miiti ya tek ba povado. miiti tekcha tek binoko onnyijuora pola pola Ka pe pe bino chim. ka Ka kae kwano buky pobedo meọ bo ta kwa bu Amite ka peny Ene chunye le' te kanare kwa ka ipewure klas me kwano bu ka ich'o Enoyoba wada amen no kere chumetamo kube karchekede miero et tek kaero. IBai Kla duta pu chura bedicherndan chokere chi pemiu chuyi chokarakere chi giini chokere chi po yu Yorkkon o a Kla punyi ichmogowuyo donchi onuuta kobu pointndi enenata choyo oyopiratake y mm chokarakere chi pe pa klassi. ticha tek pe rubi ja iva pe ma ja ni je jibeek jayopoyopoaito karo ti kwa buki be klas jo mondo ibinnu karo eka kwaang buk ene notdo jiini chokere chini cha moro be ewuoti kwanowuti kwano Pi nini nino puony niutawuti puony kai in pe kwano gina yini po ya bela pe pe ni po yo gini kwano kai in pe kwano pe po yo gini noro ageno ton yangu no mana be wono tin kwana meti oho kanu kelo nyala dang ti anen wa chani yin kanya tin na po yo gini wa ti o ko be chani nyo kati gini yin pe ti ni yangi klaj kwyi chu no peye'y ma kwyigingin yotiba jigogin di hata ha kwayo ginokanaị' pe peyi apu kodi ginni go nyojogo je chata mar dita ota gi gini do pe ginkom peyi ko karginni doti je megoo En na kwere ma ne chwallo komre kommi dujre' be ma giiki merere tichachabere bur Neom iwuo chameburuuru ni nini a tido nipechawe boo wuo Kayida e be chuha tuhecha buriie wiia oloko nini Chame titie kere cha ninotie ko be wa jabu che ria biro ni ooba mi ni no bor'ta en maro. ' en maro nini cha ni nino no oba ti gi no' mit ko bi lek poyo ni oboba mi chuolomond rieho kun bewi lek en no nino ko'o rieha bu it ma giki Namachielpo ko ni obeddo lego. Nam yode ko ni ti tek chi ti tek Nam madekk ango'tie kuno kede bedawu Namchiel mirwu kar ng'ani miririwure ke keni Yawuoro ni apu ukiniwu jo ke newure keni keni. tijemo ke yini ti cho pinyne'e ni rach e to pod timbende timu. wegoye ke ni kei yake kawure keni keni. Ja yini wore mari mo ng'u Pi yiniwuoroke diskoiwuru yiniitigoye keni keni petiwure keni keni meako ni be class gido yini timu oberpewuore keni keni. Kawure ke ni keni nyr ni ruku da rukape koi dok pe donng nono Ja nitie yinwuumuko monpeddo at mewure keni keni na haban i ruku. Rukbon a me kum ti ya be. E fe ruk noush bon. Ruk noush bon. Ate lo kenye jin pete. Ware kene kene. Pe pe pe. Pe konforo jami. Ware kene kene. Kitonono. Oban binou midi goum. Dan yine binou kar. Wore. Wore nwale. Kaya we hogue. Pa beda beda. onywal oba oke gi ikwuoni pit en kopa pire tek. Ka gin ko gin nore chakenettwe no'oba tek pelo obere. Atien lokoti omome obaiyo gitiiedang'obaiyo ko ginwenno do yin woogi lo karcheket gi kagin no yambi tewuoke to ka gin poie lok gina ginu kobe niti aakaite. nukoginni kede mara. Pieno onywali pedagi nyiuni mi bede wata ber karcheket gi. Kywali Onywaliang' opuonyetiie kado yini pe pashuweti chukulu. Ka pe wo puonye yndi himimada do onyoiveera puony. Ba ko gina yini cho ena yini kayo Pabeda ber telo ke ni kayindo ahe choo. Nygga ma pobedo mawuoro jina e kayo gina pobedo ma wuoro ya gi kimer yini kopang'eyo ng'ati koke bedhiwuro Nam machieele waroro ko bewure keni Nam marioko be woro nywal namamade deho ko be waroro puonye magiki jiwuro ukobo niwuor joa donng dushu kado ng'ato ti adite loikowuretwe bedo nyo prefes ma school warorgi bin ober bin Joini ya pin ku tela nunowugi ebinube Jami duchu kadoele ya giki mere Kaini ti teini bat noba Ob ober w aango yiniweti ma ber ko jam Tu ma bisel a mitkeredoini kwa ne mitokaru. lo okobo'i legi Nam ko biti je tek Nam deko be mag gikime ok ukobo ni bediwuoro ka gin mit gikere ko biti gina bis Namelwuori lego. Da' lego ni legowuori lego ka ye bay. Peka namaina bedi. Nam yo.

Nam ma'wen legelek nino du wipe win ka iso e di ku lege pepe jo mana ma bini yae e olehu kune nikomme pelego monno penenape na vi kopi jokene kopi kom lare Pinyinu lari pene y niwu koolo kei Joke ne chaka pelohoket gi kuno ba yero gi yndi him mas gama pennyere

En no kene wipe wil la striving kan ego apapo pu e epilo kar je kedwa yo ber ma ka to peny Telotino ni wegin kar peny Penyende tun tuna Pen donyo e kar ke kare me wachung' te e nyimi abon lewich Leko manpe je Kri wa. Amen.